OIMORE nyako Ramogi intiere wang' sama yudo weche manyien e chenro mar OIMORE. Wantiere kod mathoth odiochieng' makawuono ma ikoni obocho gi weche motenore kod mibadhi e pacho kaendi tiyo marach kod apisi. Wantiere kod masira mago motimore e gweng' mar Kisii. Nonro bende otim kod Atifa e weche mopogore opogore mag tuoche mago mabende landore ahinya kind rowere mantiere kind higni 14 nyaka 24. Tuo mano mar ayaki to kod weche ma igamo godo kute machal kamago. Bende wantiere kod weche mag ohala kaachiel kod weche mag tuke to kod twak maduong' odiochieng' makawuono matimore gwenge mag Siaya. En twak mabende bakanyo kod duol mong'ere kaka National Syndemic Disease Control Council. Gin weche motenore kod tuoche mabende gin mago ma mako oganda ahinya to e kaunti mano mar Siaya. Mane duol mabende twak idhi bagi kotenore kod weche magidwa lose. Ka endi king'iyo bathe koni en mano mabende oganda osebet piny kendo twak makamano biro bedo ka dhi nyime ibiro tae kanyo kuok e gwenge mag Siaya. Gin ang'o mabende ilose kanyo? Gin weche motenore kod gik moko adek ma bende chando oganda mathoth. Gigo moting'o weche mag iye ma ohiu momondo bende otiso gi dho ngere ni early pregnancies. Wantiere kod weche motenore kod kedo mag udi GBV kaachiel kod weche motenore kod kute mag ayaki mabende igamo manyien e kind oganda ahinya to mago mag rowere. Twak mabende dhi taka achiel kachiel koromo kanyo saa 3:30 ma kawuono ka bende botudre kanyo kod Simfros Okinda. Magi to kod mamoko magi weche ma omiyo pek. Acha nikwambie, ukisikia hizo risasi lazima ni kama si movie, si kitu ya kawaida. Zililia risasi hadi kuna wakati sasa ikipigwa mahali unakumbuka tu sikitataka. Mirima buoko drem podo kwako Kenya igni 10 tok monj mar njore mane otimore od ohala ma Westgate. Watu wanaenda mtoni kubeba maji, wanakuja hapa maji ikaisha kwa mitungi ya majirani. Richard Juma alipoteza bibi na watoto 3. Bila makisino no gimadine kel mach manyo muoch mowang'o miyo gi nyithindo 3 ei ot gweng' ma Bonyando e kaunti no. Sirikal onego ng'i weche mag kondom sana. Were ma e pacho kaendi koro ywago nok mar aboyunga ka lipoti yango ni landruok kute mag ayaki medore kind jogo mantie kind higni 15 nyaka 24. Machiegni nyako Ramogi namba matudruok kari 3-6-0-1 kachiel YouTube, Twitter kaachiel kod Facebook mar Ramogi TV wagombaka. E kinde ma weche manyien dhi mar Ramogi TV wagombaka. E kinde ma weche manyien dhi nyime nyinga Uchengi Manuel jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Bed kode chakruok nyaka giko. Moko mjitend migepe mag piny owacho koro yangore ni nyayo mibadhi tiyo kod omenda marach kendo ok gimi pek chenro mag jiwo uchumi ma piny owacho tayo. Jatend jotije piny owacho Felix Kosgei koro golo siem mager ne jota tije makamago ibiro riembgi tich mondo mi piny owacho ochop singo mar bero chumi mane ogolo e ndalo mabende ne omanyo ombulu. Edwin Okoth miyo waler mathoth. E romo mane ogwele jotije bede migepe mag piny owacho mawuok e ma ok tin e bede migepe 200 ma pachoka, wachore ni ripode mag mibadhi osebet ka medore. Achiel kuom gigo momiyo chumi yulo. Jatend jotije mag piny owacho Felix Kosgei wacho ni okang' mager ibiro kaw na jogo ma ibiro mien kod mibadhi. It's the issue of corruption, which has created a lot of economic sabotage. They have brought down the economy. The few are enriching themselves. The government is reeling in debt. Investments that are meaningless, stalled projects, the functional infrastructure. It has to stop, and it must stop, and it should stop now. Kosgei bende wacho ni moko kuom bede migepe ketho omenda ma omigi mondo gitim godo dongruok ka piny owacho to tur kod gope kod nyinyo ma ichule wi gopego. Jotelo go wacho ni ochunji apis makata dhi e yweyo gi mag higa ka higa otamogi. Look at people, if they are told to go and live now, they will go for 2 years. Others will go for 6 months. Others will go for 4 months. Why are
are you sticking in that office? Penjo ma osebet ka ok yud duoko seche ma inono buge omenda bende koro nyaka yud duoko. Ka piny owacho ramo ni kata mana buche ma gimako e kindgi giwegi maketho omenda nyaka tiek higani. All the audit queries that have been pending several years have to be sorted out by 2nd October of this year. Rombe ma itimo oko mar boma ma Nairobi, wuodhe mag ndege ma nengogi ni malo, kaachiel kod nyamburko madongo dongo ma jotend migepego tiyogo, bende koro iwacho ni nyaka rum e bwo chenro mar kungo omenda ma ibiro lu machiegni kod apis mar jatend piny Kenya. I see wasteful expenditure, especially when it comes to even tickets. Going to Mombasa these days, I see a lot of 40,000 shillings to go to Mombasa, or 36, or even to Kisumu. And this is through procurement. You have gone through procurement process lawfully, but the outcome of procurement is very expensive. And we need to review this where necessary. For instance, if we have very many people going to Mombasa, heads of every public service, why don't you come up with a policy that we use SGR? Atamalo 20 kende mag bede migepe ne oyudo duoko maber kowuok kuom janon buge omenda e hiko omenda morumo dwe mar 6 higani. Penjo koro en ka bende thuolo ma piny owacho chiwo mar higa achiel biro romo kelo lokruoge ma iliekogo, to ka bende siem mager ma igolono ibiro keti e tim. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Apis jaga bajet yango ni gope ma piny Kenya kao osebedo ka idho kaluwore kod nok mar omenda ma ichoko kaka osuru e pacho ka. Lipono bende yango ni thoth omenda mag hola ma piny owacho osebedo ka kao dhi e chudo mag osara. Gino mosethiro dongruok mathuru kaka koro gidwaro mondo din rode mag mibadhi. George Bati mioler. Lipod no mogol kod apisi mar jata bajet oyangore ni omenda mathoth dhi e chudo mag osara ka dongruok dong kod omenda mapuot moketi e bajet. E komenda mar 2022-2023, counties duto ne oketo dwaro mar tiyo gi bajet maromo bilion 515.8 kama bilion 354.64 ma en atamalo 68.8 ne oket ni chudo mag osara kod chudo mamoko manuore ka bilion maromo 160.54 ma en atamalo 31.2 ema noket ni tayo dongruok e counties duto 47 mathurka. Ma nyiso kaka omenda moket ne dongruok e piny owacho ma counties pod ni piny kata obedo ni kinde mag kampen singo mathoth mag jotelo bedo mag chwalo dongruok ne jopiny. Ata obedo ni counties ne ni kod siso mar tiyo kod bilion 515.8 ne giyudo mana bilion 466.91 e komenda ma okalo. E omenda go mane giyudo, bilion 330.92 ma en atamalo 93.3 ne otigo de chudo mag osara ka bilion 97.98 kende ema notigo de chwalo dongruok ne jopiny. Ma nyiso ni counties ne otiyo kod atamalo 83 mag bajet kata mala 17 to ne odok ne piny owacho mamalo. Counties manotiyo kod omenda mathoth kendo yo makare kaluwore kod dwaro mane gikete bajet oting'o Nairobi, Turkana kod Kakamega, ka counties manotiyo kod omenda mapiny kopim kod kwayo mane gikete bajet oting'o Lamu, Elgeyo Marakwet kod Tharaka Nithi. Lipod no yango ni omenda mosebed kitiyo go de chudo mag osara osebedo ka idho kowuok trilion 1.66 e komenda mag 2018-2019 nyaka trilion 1.4 e komenda 2022-2023. Magi timore kinde ma omenda ma iketo tengni chenro mag dongruok osebedo ka dok piny kowuok bilion 614.3 e komenda mag 2019-2020 nyaka bilion 473.55 e komenda mancho rumo dwe mar 6 mar higani. Jaga bajet koni piny owacho mamalo kod mago mag counties osebedo kod pek e chopo dwaro mar bajet kokalo omenda ma ichoko kaka osuru, gino ma osemiyo piny Kenya donjo e ola mondo giyud kaka ginyalo chopo dwaro mar bajet. Oyangore ni kata obedo ni counties ne ni kod dwaro mar bajet mar bilion 466 ne gichoko mana bilion 37.81 kende. Lipod no diro kuoyo kuom piny owacho mamalo kuom deko kod omenda ma ichwalo ne counties, gino ma gikoni miyo piny owacho mag counties yulo e chwalo chenro mag dongruok. Lipod no bendo yango ni counties mathoth ok yang lipot mag yore mag chudo kokalo IFMIS mondo ler owuok kaka counties tiyo kod omenda. Apis jaga bajet bendo chayo tim mar chwalo lipot mag omenda modeko, gino ma kelo pek e timo nonro kaka oti kod omenda mag jopiny. Gidwaro mondo ket chike ewi kaka itiyo kod omenda mabiro miyo lipot mar omenda ichwalo ne apis jaga bajet dweche adek e komenda. Lipod no bendo lero ni nyaka e giko mar komenda mokalo Kenya ne ni kod gope maromo trilion 10.25 kama tamalo 53 ma en trilion 5.46
ne ohole pinje maoko kata malo 47 ma en $4.82 ne ohole pachoka. Lipod jaga bajet bende koni gimomiyo dongruok pok oneno en nikech hola ma okaw itiyo godo e chulo gope kaachiel kod osara kar mondo ketgi e chenro mag bajet manyalo kelo lokruok ne oganda jo Kenya. E kinde ni oganda jo Kenya pod ng'ur kaluwore ni moko kuom apisa mag piny owacho mag kaunti kod piny owacho mamalo jachuo lwetgi agulu mag omenda mag piny owacho kendo lodho omenda mag jopiny. Lipot mar jaga bajet ma pachoka okoni dwaro nitie mondo din rode mag mibadhi manyalo miyo thuolo apisa mag piny owacho chope agulu mag omenda mag jopiny koting'o duoko piny wuodhe ma pachoka kod pinje maoko mamoko kuom apisa mag piny owacho tiyo godo e lodho omenda mag jopiny. George Bati, Ramogi TV. Atamalo 48 mar oganda jo Kenya siro twak ma dhi nyime kind piny owacho kod kweth ma keto piny owacho tesre Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mae kaluwore gi lipot mogol gi kambi matimo nonro mar TIFA mabende yango ni atamalo 48 mag jo Kenya mamoko dwaro mondo chuoga apisi ma jatend kweth makwedo piny owacho katamalo 27 kende ema siro apis jatend jotend migepe. Lidio Keyo ni kod ler. En nonro ma ogol gi kambi mar timo nonro mar TIFA, nonro maketo ratil chal mar siasa e pachoka ahinya te kinde mathoth oganda jo Kenya pod oketo wang'i karito singo mane ochiw gi tend Kenya Kwanza mathothgi pok ochopo kare. E kinde matwak mar kelo winjruok e kind Kenya Kwanza gi kweth maketo piny owacho tesre dhi mbele e kar bagoromo ma Bomas of Kenya, nonro mar TIFA nyiso ni atamalo 48 mar oganda jo Kenya siro twak makamano. Atamalo 19 kwedo twagno ka atamalo 13 nitie akerekeke ka ok gisir twagno bende ok gikwede. Atamalo 48 mar oganda jo Kenya ni kod yie ni twagno biro nyago lemo ka atamalo 21 wacho ni twak makamano ok bi konyo oganda jo Kenya kata matin. Ponono ni winjruok obedo e kotenre kod twak makamano. Atamalo 48 mar oganda jo Kenya ni kod yie ni Kenya Kwanza biro bedo gi nyalo mar chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya ka atamalo 38 ok ni gadieri ka Kenya Kwanza biro chopo singo makamago. Nonro mar TIFA no bende nyiso ni atamalo 45 mar oganda jo Kenya dwaro mondo michuogi apis jatend kweth maketo piny owacho tesre ka atamalo 21 kwedo okang' makamano. Atamalo 36 mar oganda jo Kenya ni kod yie ni apis no biro jiwo kweth maketo piny owacho tesre ka atamalo 48 wacho ni apis no biro duoko chien teko kweth makwedo piny owacho. Atamalo 16 wacho ni onge lokruok ma apis no biro kele pachoka. Atamalo 27 sira apis jotend migepe ka atamalo 31 mar oganda jo Kenya kwedo okang' manokaw mar chuoga apis no. Kaluwore gi nonro no, jo Kenya mar atamalo 39 siro piny owacho ka atamalo 22 siro kweth maketo piny owacho tesre. Atamalo 39 mar oganda jo Kenya ok sir piny owacho bende ok sir kweth mano maketo piny owacho tesre. Duond bura mar UDA nonro no wacho ni kod huma malach e pachoka gi atamalo 35 kiluwe gi duond bura mar ODM ma isiro gi atamalo 16 mar oganda jo Kenya ka atamalo 38 mar oganda jo Kenya ok sir duond bura mora mora. Report mar nonro mar TIFA ni bire kinde mamoko kuom jo siasa ma pachoka wachore ni chalo ka gima ndhogo twak mathoth oganda jo Kenya geno ni biro kweyo liet mar siasa e pachoka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi Kisii ji ang'wen mawuok e familia achiel nowito ngimagi bang' mach muoch kendo wang'o odgi e gweng' ma Bonyando e kaunti ma Kisii. Maida mayangore ni nyomuoche otieno ma piny Orugodo kawuono noweyo ka miyo tho kod nyithinde 3. Obila dhi nyime kod timo nonro e masirano kapok oyangore ng'along'o gima dine kele en masira moweyo gweng'no gi buok. Tunasikitika aswa kwa kitendo ambacho kimetendeka usiku wa kuamkia leo, pahali ambapo tumepoteza watu 4 katika familia moja. Kiini ambacho kinatafutwa kenye kimezawazisha ama kuleta mauaji kutokana na moto ambao umechoma watu 4 bado iko ngali katika mikono ya polisi ambao wanaendelea kufanya uchunguzi tabiti kuchua haswa ni nini kimetekeleza ama kimesababisha moto. Kama tungekuwa na ile gari ya kusima moto ingeweza kutusaidia, maana tumesima moto
masaa mawili. Watu wanaenda mtoni kubeba maji, wanakuja hapa, maji ikaisha kwa mitungi ya majirani, kuleta hapa kusaidia. Wananchi walijaribu kusima moto lakini ikawashinda nguvu. Katika hiyo instant, Richard Juma alipoteza bibi na watoto watatu. Mtoto mmoja 6 months, 7 months, na mwingine miaka 7 na mwingine miezi 10. Kaudhi wach malite ni higni 10 nyaka ni kweth njore mar Al-Shabaab tim monj kendo weyo kamaro muji 71 otho. To moingo merio gi 50 ne ohinyore. Moko mjok mane otony monj mane otimore kati mola ma Westgate Mall mayudore kaunti ma Nairobi pod ni kod buok e ngimagi ka giparo kaka monjno ne okelo lal e Kenya ka. Jakobo mar Walter Nyambaga ne oyore nyasi mar 10 mag Chukdar, obila kod familia jo Kenya mane owito ngimagi e kinde monj mar Westgate. Higni 10 mosekalo, John pimonwa picha ma en godo kendo pok nowe kod ngima makare. Si tulisikia milio za bunduki. After kusikia si watu walilala chini wote. Juu tulifikiria ni watu wanakuja wakipiga risasi wakikamu na huko. So wakati tulilala chini, kuamka wakati zilitulia kwa sababu zili kama 10 minutes. Kutulia kidogo tukafikiria ni wezi na already washaenda. Kufika pale karibu na guest ya Westgate, wale watu walikuwa wanatoka huko. Mwenye kuna mzungu alikuja kama amepigwa risasi ya mkono 2. So si tukaona hii ni serious na zikaanza kulia tena. John mane en jo alamar maua mita piradeko wuoke karo hala maduong' mar Westgate e kama ne odhi nyime kod tije kaka pile mar tero mwandu mag maupe ne kastembe e kendo kanye manorade kod achiedh nade manowe kod songa mar paro. Monj mane oweyo ka Westgate otwe kod iro lwenye kinda pisas mag lweny mag Kenya to kod kweth njore mag Al-Shabaab. Acha nikwambie, ukisikia hizo risasi lazima ni kama si movie, si kitu ya kawaida. Zililia risasi hadi kuna wakati sasa ikipigwa mahali unakumbuka tu Westgate attack. Ndio tuliona makara wamekuja wameenda mpaka huko ndani nao wakatoka juu. Kuna hata mmoja alipigwa risasi ya mguu. Rapar mara yango maro mujo Kenya 71 mane owito ngimagi kod ji moingo 250 mane oyudo hinyruok ne obagi kuonde mag timo ala Nairobi ka kaka TMR man kod Chukdar mag Rita Luora, Karwala mare Maramol, Kanyakla kod Junction Mall maduto gin kuonde mane menyo okenge mag arita kwe moseketi. Chenro mane otele kod bod mochung' ne kembe mag ji giwegi mag Chukdar machiwo arita pacho ka kotelne kod Fasul Mohamed to kod Dr. Uria Fatima. Westgate should never be forgotten in any known time, because it's a tragedy that defined our country and its security. And I think it was the first time we all woke up to the reality that a lot of private installations are guarded by private security officers, and therefore they need the relevant mandated training to deal with such topmost agenda, perhaps intelligence. Riwruok mar kembe Chukdar ekoro yango ni gin kod chenro mar chiwo tiegruok mar dweche 2 mabiro dimbo Chukdar kod ojusi moromo e kendo fwenyo maling'ling minyal chiw ne obila mapiyo. Tok tieko tiegruok to Chukdar ka Chukdar biro yudo namba moyiedhi mar yango gi kendo tudo gi piny owacho. The training is a key requirement for the subsequent issuance of the security guard force numbers to these officers, and we will be issuing the guard force numbers shortly. And as I had mentioned before, these are 1 million people who are distributed geographically and they transcend all the spheres of our society. Kajo Kenya yango higni 10 mar monj mag Al-Shabaab en ting' mar bad migawo mar arita kwe mar jiwo arita kuonde mag bago rombe e kendo bende kawo ting' mag reso ji man kod adhola mabiro kod monj makamago kaka Westgate to kod mamoko. Westgate parking hazikuwa before attack, parking zilikuwa zinajaa zote. So wakati customer wamekuja Westgate, obviously watakuja hata siku kutembelea. So biashara ilienda chini. It will take some time, so those kind of questions will be answered immediately after this training. And I think that if your second nature is to report on suspicion, many incidents will be averted. Kata odoko ni katimo alamara dhai Westgate odoko kanyo marapar ne jogo manowito ngimagi kachiel kod familia maseche moko noyudo hinyruok. Westgate en kanyono makoro noloko chenro ma migawo mar arita kwe ma pacho ka tayo godo chenro mag arita kwe. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Karwala Maradhai, Westgate, Nairobi. Erokamano Walter Nyambaga kuoma lepodno nyakoromoga juang lipot mar Walter Nyambaga no emokaw godo yueyo wa machuok kata kamano kik idhi mabor waduoko dweche moko e chenro mar OIMORE.
Jago moro tho katemo goyo picha e aora moro Kirinyaga. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. With so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheeks, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Tuko fresh, tuko sight. Relax, everything is alright. You know how we do it in the 254. It's nice, we keep coming back for more. You know how we do it in the 254. It's nice, we keep coming back for more. Sherehe si sherehe bila aroma, inashika inatibamba vinoma. Sherehe si sherehe bila aroma, inashika inatibamba vinoma. For make it deeper, manze mapema ndio best. Masaa machache ino time to rest. For make it deeper, manze mapema ndio best. Masaa machache ino time to rest. Introducing new tropical air fresheners range. Let the scent move you. Available in all outlets near you. From Tropical Brands. Wakelo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chimbi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo regi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondo iwinj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wantiere e report mabende pod late en ni chenro mar manyo ringre rawera mane olutore pi e kinde mane ogo picha gi nyadendi mare pod dhi nyime aora ma Kiringa e kar chung'o bura mag Ichugu kaunti ma Kirinyaga. Jagono machiegni 26 en achiel kuom oganda 8 mane wuok Nairobi, Kutus gi Kirinyaga mar ne dhi timo limbe margi e aorano. Kumayo marach ne okier kendo pi ywaye molal churu e kinde mane gigoyo picha kod osiepene moro manyako. Jodak makanyo kwayo migepe mowinjore mondo wuog oko mar konyo manyo ringre jagono. Jana kuna jamaa alikuja na walikuwa wanajipiga picha, na katika hiyo harakati ya kujipiga picha jamaa alitereza na akaangua kwa maji, na shughuli ya kumtafuta bado inaendelea kwa kuwa hadi kwa sasa bado hajapatikana. Jua simu nikunje nione kama hii mtu aweza kuandika, lakini sikuweza kwa sababu nilikunja wakati wa usiku sana. Ningetaka kusema ni serikali
ifanye haraka ikunja ituia huyo mtu huko kwa mto ili tuweze kumbemba, kwa sababu tumefunga kazi kusema kweli, ili tuone kama mtu huyo anaweza kutolewa huko. Hata kuna mtu mwingine pale anasema anaweza ruka huko kwa maji ya mto. Kodhi nonro ene higa mag 2022 rowere mani kind higni 15 nyaka 24 mok tin 7,000 noyudo tuo mar ayaki kaluwore kod lipot mar piny owacho mane ogoli e chak higani kaka achiel kuom yore mag kedo kod iye ma ohiu kaachiel kod landruok mar kute mag ayaki kind rowere. Riwruoge moko mag piny owacho kamoting'o WHO, UNAIDS, SDG e kind mamoko riwore kod piny owacho mamalo e timo chenro mar higni 2 mabiro time counties 10. Kata kamano, ywak pod nitie kind rowere ma bende ne oyuore romono ni gige geng'ruok kaka rabo oyunga tin kendo rowere yudo pek e ng'iewogi ahinya to sani ma nengogi oidho. Judith Omondi ni kod ler. En nyasi mane oyuorie kod riwruoge ma opogore ma ok mag piny owacho marango weche mag thieth kama oting'o WHO, UNAIDS, UNFPA kaachiel kod SDG. Twak mane okwako kor lwasi ne en riwruok kod piny owacho e chwalo sir ne rowere kaka achiel kuom yore mag kedo kod ayaki kod iye ma ohiu kind rowere. Kaluwore kod lipod piny owacho mane ogoli e chak higani, 41% mag tuo mag ayaki mane oyudi e higa mar 2022 ne gin rowere manie kind higni 15 nyaka 24. E kwan ni nyithindo manyiri kawo 78. Riwruoge 4 ma ok mag piny owacho gi oriwore mar chwalo sire jiwo chenro mabiro tieko higni 2 e counties 10 ma tuo mar ayaki kaachiel kod iye ma ohiu landore mokalo. Counties gi oriwo ma Nairobi, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira e kind mamoko. The 10 counties were selected as part of the counties with the highest prevalence of HIV new infections amongst adolescents and also high teenage pregnancy for the same cohort of 15 to 19 years. A lot these young people are going through in regards to stigma not only within themselves but also from the community, and therefore part of the intervention within this process will be to conduct aggressive community awareness. Rowere mane ochopo e nyasino kata kamano ywak ni piny owacho osebedo ka duoko gi piny e yor chwalo rabo yunga makamoro nyalo resogi e yudo ayaki kaachiel kod hiye ma ohiu. Sirikal onego ng'i weche mag kondom sana nikech kiyudo kama youths kodhi dispenser kacha gikoso kondom. Hata sahi kwetu kama dreams kondom si mingi sana, ni less sana. Alafu sasa unaona rate ya mimba ni high sana kama ume notice na HIV infection juu ya kondom, hakuna kondom. Dr. Rashid Isak, apisa mar migao mar thieth mane ochopo e nyasino be kata kamano ne okwedo wachno ka okoni piny Kenya ikore ne chako chwalo moko kuom gige thieth kigin ma ok giyudo sir koa kuom riwruoge ma ok mag piny owacho. You cannot say condoms are not available for youth. They may not be adequate. We may be having challenges, supply chain challenges that happen after the COVID, and this is global. Right now, Kenya is on transition platform where we are going by 2030, or some items like vaccination by 2027 or 2029. We are going to be fully responsible for our own health and our own commodities. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi kuom lipot machal kamane winjo kaka weche mag nonro motenore kod gigo malandore kind rowere en mano ma iluwo machiegni. Nitie jogo maloso kod achiel kachiel bende Facebook page Bruno Francis wacho ni tim mar nego adurach mano gig Saitan mano Bruno Francis wuodo genye erokamano kuom kete Ramogi TV. Otis Ganjo barober na Ramogi TV yo makare kendo Ramogi TV neno maler iwuoro kaka picha selfie okelo masira erokamano kuom kete Ramogi TV. Collins Otiene wacho ni achiel kachiel ka intiere Nyamonye Karemo Junction wacho ni ler ndi erokamano kuom kete achiel kachiel. Kevin Omondi iwinjo wuok wacho ni intiere kanye erokamano kuom kete Ramogi TV. Agri Ajwang Komoro ni Ramogi TV kine dala mar Kibera nondo mar Tifa onindo nyakonchiel chal mana magidwaro miyo sirikal teko. Ane ok nokao pacha wacho ni wach mar keto office mar opposition ano kasir erokamano Agri Ajwang. Bazenga Wudi Nyamwalo following from Kisumu Olem erokamano kuom kete Ramogi TV. John William haelo Ramogi akwayo Tifa mondo timie nyaka nonre wijo Kenya monindo maonge kata gimobilo kod jopeng madwaro apiko mar sitima.
en an Jonte wuod nyabos mar Alego Agulero kamano to kod MC Ojwang David Omondi mar Nyakach Nyabondo Ramogi TV winjore maler kendo agomos ne familia mar jok mawang e gweng ma Kisii. Nyakwarom Gajwang gi kanyo ma waneno ka wadhi godo break e jogo moro otigi weche manyien mag OIMORE odiochieng' kawuono. Kata kamano kaka nasingo ni twak en madhi achiel kachiel e gwenge mag Siaya ka achiel kachiel wadhi mondo mawinj to chenro chalo nadi mitayo kod Simfra Sokinda. Nyakora Gajwang kamora mora maintiere angeno ni odiochienge odhio makare machiegni kawuono wantiere achiel kachiel e county ma Siaya kama bende koro watedo e twak kaluwore koda midhiero adek makwako rowere. Antiere koda welo wantiere gi jo Siaya kendo wadwake twak mabende wabiro dhigo nyime kuom thuolo madirom sa achiel kod wiye. Ang'o mwalose kawuono Nyakora Mogi wabiro loso e weche adek mabende gin midhiero mahinyo rowere ok e Siaya kende to e piny Kenya kae duto. Bende kaluwore koda nonro atamalo 59 mar jo Kenya gin rowere. Mano rowere kind higni 24 kadok piny. Kata kamano dak kachiel koda ngima mag rowere gi hinyo kod midhiero adek. Midhiero mokwongo en moiw mabende nitiere kind rowere. Kopogore koda mano en landruok mar kute mag ayaki. Mano midhiero mar ariyo. Ka bende midhiero mar adek en midhiero noero mar luwenje mag kit chwech kanyo ting'o nyaka rocho ratiro e yor bembo. Nyakora Mogi magi gin gik mabende piny owacho ok mana mar Kenya kende osebedo ka kedo godo kuom thuolo malach. Kata kamano en gima tama. Imomiyo koro piny owacho mamalo kachiel koda piny owacho mag counties e riwruok gi jokanyo mamoko kamoting'o duol mar National Center kana National Syndemic Diseases Control Council oriwore mar mondo mi gikedi koda midhiero adek gi. Ageta margi en ni kochopo higa mar 2023 to rowere ma pacho ka biro dak e yo makare. Bende gima nyalo paro ni kanyo en ni weche adek gi gin weche ma otudore. Iye ma oiw otudore machiegni koda landruok mar kute mag ayaki. Kopogore koda mano bende luwenje mag kit chwech kamoting'o weche mag bembo bende luorore mane weche mag iye moiw kachiel koda kute mag ayaki. Omiyo kawuono wantiere twak e county ma Siaya. Bende wabiro ng'isi gimomiyo wachako gi county ma Siaya. Kaluwore ni weche mag landruok mag kute mag ayaki e kind nyithindo kata kowuok e mine kadhi e nyithindo sani e county ma Siaya osego okang' mamalo. Mano nyiso ni Siaya county sani nitiere 4.3 ka geta ma Kenya kae counties eni county ka county odhi piny mar 5. Aparo ni mano en gima bende wabiro ng'eyo ni to gin ang'o ma bende Siaya county osetimo yo makare ma counties mamoko onego beni gie sani kopo mondo mi gibed kanyo. Kadwa dhi mabor antiere koda wele studio kaeri ma bende abiro mana nyiso nyingi kata abiro wacho nyingi kochakore koda bada makora acham. Wantiere kanyo koda CPA Ken Nyamolo mabende otelo ne weche goeko mag omenda e duol mar National mano weche goeko mar NSDCC. Kopogore koda kanyo wantiere koda Linda Otieno. Linda Otieno bende biro nyisowa chenro ma otimo ka otelo ne chenro e Center for Health Solutions. Kawuok kanyo wantiere koda jatend migao ma ochung' ne weche mag thieth e county ma Siaya mano Dr. Konyango. Kwa biro mana machiegni koda kaeri wantiere koda Nelson Otuoma ma bende en jata chenro mag Nefaka. Nyakora Mogi ng'ato ka ng'ato biro bedo koda limo mage ka opogore gi mano wantiere koda oganda mawuok e county ma Siaya ma bende koro chopo ka mondo mi wawinj twak. Kapok adhi mabor adwani mondo mi ami thuolo CPA Ken Nyamolo mondo mi olernwa ni to triple threat mago gin midhiero adek madongo osechalo nade landruok mare to gin okang' mage ma bende Kenya osegoyo e neno ni okedi kod midhiero adek machiegni. Ero kamano ne Nyakora Gajwang mawinjo kwa twak kowuok e Siaya. En adieri ni midhiero gi osemako pinywa to mana kaka Cipros nowacho mokwongo wageto ni kochopo higa 2030 to wabed ni jo wanyalo dak e yo makare ka kute mag ayaki gi iye mago iwe mano wacho ka to gi tulo mageto kuonde ma ji odake wadwoko piny.
Kamano omiyo wasebedo gi tudruok mang'eny gi counties ka watimo gimiluongo ni triple threat kata midhiero adek gi. Wasewuotho e counties, Siaya ka ne wantie ndalo moro, wasewuotho e counties te kwalando weche gi mondo wane, nikech adiera en ni kiwacho weche mag gamo kute mag ayaki manyien, taparo Cyprus nowacho maber ni rowere magwa ma gin 59% ei Kenya, kamedo gi Siaya, Siaya paro na 61%. Koro miyo wasebedo kwalando injili ni, to en injili mapod wabiro medo lando. Waselande counties te, kendo koro gie sani kendo wachake kendo gi Siaya. Iwacho ni wamoke, en injili mwadwa ni mondo landi, mondo donje e wi oganda wa ma Siaya ka, to dhi oganda wa kata kuonde magintie e counties te magwa mag Nyanza, to gi piny ngima kata Kenya te, ni gin gik momakowa. To chuno ni nyaka koro wawuog ne oko. Ochalo lweny machon kanidhi neg kwach, to dhano te kanogo milome to ne wuok. Omiyo gigi te kaka wabiro medo twak te, kwa wabiro winjo tiendgi, to wan kaka National Syndemic Disease Control Council koro chuno wan nyaka wago milome kendo wachiw puonj makare manyalo konyo waneno kaka gamo kute manyien dok piny. Adiera osebedo ka gidok piny, ka wang'iyo kata thoge mawuok gi weche mag kute mag ayaki, sani wawacho ni osedok piny gata malo 58. Kwa wacho ni jogo eko mayudo thieth kaluwore gi kute mag ayaki nitie kaka osedhi mbele karibu 97%, matiende ni chon jogo eko mane ni kata e chenro mag yudo yedhe ma konyogi kuom kute mag ayaki ne gin dhano karibu 600,000, to gie sani to wacho 1.2 million. Koro wamedo jiwo ji, wamedo kelo puonj mondo mi jothurwa wakonyre uru kwa makore kanyakla, nikech ok en tich ma jo NSDC kende manyalo timo. Iluonge gi kizungu ni multisectoral, matiende ni ji duto te kaka wantie kae wariwore kuwuok e sidienje mopogore opogore mondo wane kaka wanyalo timo mondo wamed konyore e yore. Erokamano. Erokamano ahinya Kenya Molo. Aparo ni nikech wantiere kaunti ma Siaya, adwa ni mondo wadhi jatend migawo mochung' ne weche mag thieth mano Dr. Konyango. Wang'eyo ni sani Siaya ogo okang' maduong' ahinya e weche mag landruok kute mag ayaki kowuok e mine kadhi e nyithindgi. Sani Siaya ochopo 4.5, manyiso ni une kaunti mokwongo e chopo ageta ma piny Kenya oketo ne landruok mag kute mag ayaki. Inyalo mana nyisowa ni to gin ang'o giri ma usetimo mondo mi Siaya ochop kanyo ma counties moko nyalo kopo? Kopogore koda mano, en ang'o mutimo mar mondo uneni en gima biro bedo chutho machiegni? Erokamano ahinya nyikwa Ramogi, kendo erokamano ahinya Cyprus. Midhiero adek mondo waked kodgi kendo waduokgi piny. Nitie yore mang'eny miluwo, to yorego gin highly technical, kora bo landogi kaluwore kod dho ngere. Gima jo Siaya osebedo katimo e piny mar Siaya ka erigo kaluwore kod sirkal manyien kendo manyocha nitie kapok wadonji mar gavana wa masani James Agre Orengo. Tich mosetire nochakore kod sirkal machon, to kichano malong'o strategy mwatiyo kodo momiyo wanwang'o less than 5% mar infection rate ma prevention of mother to child transmission, and based on the fact ni Siaya nikod dedicated workforce, Siaya nikod optimal collaboration. Ariogo timore at the level of the
facility e osiptande kendo timore kata e community. To mara dek strategy marwa is based on the fact ni one called enhanced collaboration moriwo jotich mag health to kod our partners. In particular, partner manefak watiyo kodo karachiel kabisa. Malongo won in details at the community level gik mwasebet kwatimo ma counties moko nyalo copy kata kao kuom jo Siaya. Any Siaya depends on very much on 100% use of community health promoters. Magigin nyamrerwa. To the county community health promoters go use so gitiyo kod gimiluongo performance tracking. Mawati kodosha Siaya momiyo waduoko transmission from mother to child pain. We approach it from dashboard as opposed to chalkboard recording. And Siaya wangomwa tiyo kodogwa duoko transmission marwa kata percentage mar PMTC pain en jomatio e hospitande wa mago facility management board tiyo karachiel kod jogo dutote matiyo hospital kendo kod community health promoters. Watiyo kendo kod mentor mothers kata kod expert mothers. Mentor mothers gin mege ma osebedo kagin positive to ginyuolo nyithindo magin negative. To expert mothers gina the same mege magin positive to nyuolo nyithindo ma negative. Koro mege gi watiyo kodgi konyo mege moko man kod ich to gin positive. Gi konyo joma poko nyuol. To jogo duto te tiyo kod kanyakla, gi collaborate kaka wacho mokwongo. Mara ngwen watimo network malongo i community kendo warwako kanyo kata OVC mago gin orphans and vulnerable children. Nitie jo makonyo giga to jogo duto te warwako i chandro mar duoko tuo mar ayaki piny. Omiyo Siaya watiyo kanyakla kod job tich my hospital workforce management to giduto te kaka wacho gin dedicated to giduto te gi collaborate ka achiel to kod mpango maber. Mano community level. To kwa chopi hospital watimo strengthening of PMTC integration kod MCH. Manongechen hospitali duto te kata matindo dispensary. Jomatimo MCH wapuonjo wach PMTC, prevention of mother to child transmission. Ma gigo duto te wakao ge karachiel. At the facility level, kwa idho malo, wakao stock mar records mag tuoche
to wabedo kod buche ma regular kwa feed back to the community through Nyamrerwa. Watimo testing ma often, timely PCR positive auditing, nyithindo mosenyuol magin positive go, to wakao, wa follow up early enough. Ay to waluo, to wangeyo gimomio, negi bedo positive, konyuolgi from a positive mother. Ay to wakawa tua. To wa conduct HIV exposed infant graduation. Mangechen nyithindo mobedo monyuol kagin positive, warito chieng' ma ochopo time ma gibedo negative, to celebrate that effort. And samwati momano waluongo other mothers magin positive. Mondo wa encourage gigibende netim matek mondo kik ginyuol nyithindo ma positive. To watimo sensitization of reproductive health partners and providers of PMTC. And manonge cheni partners wa makonyowa I siro mege magin positive, watiyo kodgi karachiel. Magi eyore ma watiyo kodo siaya mopogore kod counties moko, momiyo waduoko piny infection rate ma transmission from mother to child. Erokamano ne daktari, hapa ninyalo mana mulo kar kaka uchiwo omenda kaka county. Ere kaka uchiwo omenda mar neno ni chenro duto mag ogeng' mag landruok mar kute mag ayaki kowuok kuom nyathi nyaka kuom nyathi. Tinyalo mana lero ni to ukawo okang' mane mar neno ni ing'eni bedo namba 1 samoro yot, mondo idong namba 1 kuom thuolo malach ema samoro bedo matek. Ere kaka uneno ni ok ubedo namba 1 kende to udhi mbele gi medo namba 1 kendo chopo nono mar landruok mar kute mag ayaki migolo mawuok kuom miyo to dhi kuom nyathini? Okang' mwakawo measures mag sustaining bedo namba 1 gin achiel, watimo continuous capacity building mar our workforce. En tiegruok mwa continue without break. Mar ariyo, watimo performance improvement plans, mamago gin regular meetings. And mar adek, wa chanro mar nyalore government en medo pesa budget mar walocate mar kedo kod tuo mar ayaki. Medo pesa kairigo wabotimo advocacy, to medo pesa kairigo mano wabo medo kodo jotich magengo tuo mar ayaki. And wachano mar medo on source revenue collection mondo wanwang pesa mawa medo kodo fight against HIV AIDS. Mogik nitie mpango mang'eny manyocha wachako magin keto counties maduto ten kod HIV AIDS rate mamalo mondo ti kanyakla. Mana machiegni tarik 11 ne waziris mag health neno okwayo governors gi I counties man kod prevalence mamalo mar ayaki, mamano en Homa Bay, Kisumo, to kod Migori, to kod Siaya, mondo ti kanyakla. Tiyo kanyakla no mi gijingo, kendo kagin kod united voice, ginyalo tero yuak marwa ni national government
mondo kanitie budget allocation to mondo orang rational mar chiwo pesa kaluwore kod tuoche ma counties ni kodo. Mano mangeche allocation of budget onego bed based bende on rational ma how much disease is there to nkech komi counties te pesa marom to mokon kod tuoche mang'eny to pesa marom no ok nyal konyogi kaka bo konyo jomoko man gi tuoche matin. En aina kaka wachon tie counties magin semi arid to samwa wa allocate pesa to wa consider that element of the environment semi arid to wa migi pesa man malo. Koro nyocha wakwayo governors wa adek ang'wen go duto te mondo giriwre kanyakla mondo los policies manyalo konyo national government o allocate pesa kaluwore kod kiwango mar tuoche mani counties. Erokamano nya daktari, aparo ni iketonwa chenro makare kaka josiayo chanore e weche mag kedo kod midhiero adek mabende omako kata okwako rowere mathoth e pacho kae kind higni 24 kadok piny. Iwacho omenda tadwa ni mondo mi adhir ir Nyamolo kaka jalo motelo ne weche mag omenda e duol mar National Syndemic Disease Control Council. Wang'eyo ni sani pinje maoko kata pinje joagunda mosebedo kasiro chenro mag kedo gi kute mag ayaki osechako bano piendegi mos mar golo omenda mabende kata sir mar omenda magisebedo ka gichiwo. Inyalo mana lero ni to duol mar itelo ne weche mag omenda ere kaka chano chiwo omenda e kedo gi midhiero adek mahinyo rowere to ponono ni wachopo kinde mabende koro pinje jowagunda ochungo chiwo nwa sir. Ere kaka chenro mar sirikal chalo mar neno ni weche mag kedo gi kute mag ayaki kachiel koda OIMORE ok ochungi kanyo. Erokamano Cyprus, erokamano nyikora Ramogi Ajuang. Abiro fuono matin to moriere. En adiera ni pinje goeko mosebedo kamiyowa kony kaluwore gi weche mag loyo lweny mwagoyo kuom kute mar ayaki sano osebedo kachalo gima doka gi maging'wonye patgi. To mano en adiera makende. Mar ariyo, king'iyo kakifuono pesa kata marwa mar budget madhi e weche mag thieth to garita mag dhano kata health, daktari biro wacho ni nitie Abuja declaration ma chiwo atamalo. Daktari en 15 monego bedni pesa duto mag sirikal mitero e weche mag thieth kod arita mag jopiny. Koro mokwongo nitie gik moko ariyo kanyo wacho ni jogo eko manyocha konyowa donors koro ging'wony gidok e patgi gidok kuonde ma gintie. Sirikandwa bende budget allocation pok wachopo kama wacho ni requirement mar Abuja declaration. Koro watimuru nang'o? Kar koro timo nang'o ni ema an gi pacha gima wasebedo kwatimo kaka jagono motelo ne weche mag omenda. Mokwongo nitie gima daktari nowacho notiyo ni own source of revenue. Own source of revenue nyaka wadwar yore moko kata walok pachwa e yore go eko mwanyalo yudo godo pesa ka ok wang'iyo yoregi. To yoregi gin yore mage? Gima paro mokwongo mabende wasebedo kwatimo kaka NSDCC, wasebedo kwatimo reports. Report achiel iluongo ni KNASA, Kenya National Aid Spending Report. Ong'iyo kaka counties duto osebedo katiyo gi weche mag omenda. En report ma ochakore masani nitie mogol higani. En report manowuok 2016-17 nyaka higa 2019-20. To nyiso pesa mosetiyo kadonjo e weche mag ayaki e sidienje mopogore opogore. Wach ni mar thieth mitiyo godo kuom geng'o, mitiyo godo kata kuom pimo ji. To king'iyo iyudo ni kata wawacho ni donors ging'wonye patgi,
to nitie matin ma pod chwer. Matin ma chwer ni gima watemo ni mondo wa encourage counties ni nikech ng'ama rwako wuoche mong'e kama wuoche ne diye. Koro mwachiro matin ni wakete to kwase oleko wariwe kamoro achiel. Coordination mag partners ma puro dongi wadwar kaka wariwo wi partners gi to waketo gi kamoro achiel. Madeni ka ng'ani omiya 5, ng'ani omiya 10, ng'ato omiya 15, tibedo gi kidhweny minyalo tiyo godo ka county. So kwaseriwo gi iluongo gi dho ngere ni coordination. Kwaseriwo gi wang'e ni Ugunja shida waen kama kamae, Game shida waen kama kamae, Bondo shida waen kama kamae. Nikech atamalo bende nyisowa ni kuom rowere mabuo higni 24 gi ni Bondo to galego usonga kama wantie kani nie ma contribute atamalo 44 kuom landruok ma kute mag ayaki kuom rowere wage. Koro watimuru wachoko mantiego under the leadership mar the county to wan kore mwachiko nikech maneyo mokwongo waluongo ni efficiency gains. Akani efficiency gains ni daluonge nadi gi dholuo, lakini efficiency gains ni ma itie godo ni itendo tipango ichalo janyuol man gi nyithindo ni gin gi needs mopogore opogore. Aparo mano yo mokwongo. Mar ariyo en ni nyaka koro wapar iwacho ni outside the box, okochoro ni box nyaka bedie. Wasebedo jok makoro ng'wonye gi iluongo ni traditional donors. Nyaka wapar mondo koro wadhi ir jok miluongo ni non traditional donors. Wang'iyo ni kanitie to wang'iyo America. Inyalo ng'iyo Arabu, pesa magoel nitie Arabu. Kidhi dihojo rimos bende nyalo yudo ka gimiyi kiboho moro kanyo kata kidwenyo manyalo konyi. Mago bende wabedo kwang'iyo. Kiwe mano podi wawuoyo gi sirikal maduong'. Nikech kik wapar ni ka atamalo kata mag ji mayudo kute manyien kata nyithindo mamako iye mag oiw kata tulogi ni chalo ka gima dok piny to ni koro wasechopo. Ka ok watang' to wanyalo dok machalo kaka ndalo mane Uganda weche gi ochakore. Ndalo mane Philly Lutaya giro wuok Uganda nodhi maber to bang'e to gichako dok chien. Omiyo bang'e kute gi kendo nochako ubiro resurgence. Koro omiyo nyaka wapar sirikal mamalo bende pod waparo ne ni kochopo sechego miketo omenda to mondo waketi wabunge wa mag counties bende submitting allocations mag county gitem mondo giketi to ma wantie godo cha bende waketi kibo achiel obeda gula achiel ma wane makoro warieyo kuonde mwaneno ka wane girem. To counties nigi mich mopogore opogore. Emomiyo wacho ni county ka county nigi unique resources mag. Kiwacho Samburu gin gi national park. Yo achiel minyalo choko do omenda kuom gi en ni jomodhi neno le park. Igolo levi kata atamalo achiel. Wan Siaya ka ng'oma wanyalo yude levi marwa makwa golo. Rech kadho ineno border point ses ka kadho. Mana achiel kuonde minyalo yude otonglo moro matin minyalo gire ne tiketo kiboho wacha manyalo konyowa. Nyaka koro wadwar gima kizungu luongo ni innovative ways. Nikech joma wuok oko to be ok nyal konyi. Iwacho ni kata kuonde muda ke ot ka un kiseda to kata dhi vago oporo milande tum. To gikone to un wegi un joma odak e odni ema nyaka ubed piny to upim ni to shida wa ma wantie godo gi watimo nang'o. Emomiyo wachake gi Siaya. Penjo mwapenjore kaka jo Siaya. Joma be biro penjore ka joma be. Jo Migori no penjore ka jo Migori. Kisumu no penjore ka jo Kisumu. Mombasa be no penjore ka jo Mombasa. Kaluwore gi mich ma gintie godo. Lakini ochopo kama koro nyaka wadwar innovative ways. Paro mopogore ga kanyo waparoga. Kanyo wang'iyo yo achiel koro nyaka ilok pachi mondo wane kaka wanyalo dino buchego eko mag omenda. Erokamano. Erokamano nyamana kapok aweyi kamibete kaka jalonye weche mag omenda. Iparo ni wadhi chopo ageta ma wan go to ka jogo sedhi gi okang' musegoyo. Be ineno ka untiere yo makare mar neno ni kata ponono ni joma chiwo omenda kata joma chiwo siro wuok to piny Kenya pod biro dhi mbele koda kedo gi midhiera degi. Ponono ni pok wachopo kanyo. Ang'o minyalo nywakne nyaka gi oganda mar neno ni osigo kobedo mapek
to bende ok wabolo wach mar kedo gi midhiero gi to ka jowagunda osewuok. Awacho kata tiyo gi dho ngere moro ni multi-sectoral approach. Emomiyo kwa bet ka to wabiro dhano mowuok e sidienje mopogore opogore. Pesa duto mag piny, obed notiye sirikal mamalo, obed notiye sirikal mar county kata sirikal ma piny, parliament ema nitie gi ratiro mar pogo pesa no kaluwore gi pend chike ma Kenya. Koro milome ma wacho ni wagoyo cha en adiera ni jogi biro wuok chal mana kaka nyathi monyuol ochako mol to temo chung' ne tata to ka koro isebedo wuoyi kanyo in gi simba ni kanyo tidhi go dalani ochopo kama wan bende koro nyaka wadwar kaka wago delni wa mondo wachung' kendwa kachakore gi allocation mag pesa mitime parliament. Wabunge wa nyaka winj wa maber. Goga mbaka kore kamoro kanyo ni kata mana mjumbe umalego usonga na wuoyo godo makone ni kawuono watu wakae kichuginya bilo ka ng'ato to okifulone iwacho ne maka gidhi e bunge to allocations mitimo nyaka koro gine ni allocations mitimo makonyo wa yore gi gin pesa maromo nade. Wan bende ka pesa osebiro to wan bende i counties wage nyaka wadwar those innovative ways ka en sense mar reche mwadhi medo mani resource mwan goro maduong' to wagire ne matin to waneno kaka watimo to mana ka waseriwo wi joka riwo wi jok ma pod odonge iko kanisa minyiedho kiseoro nyaroya kata didek to koro inyiedho jieke wawuonde na jieke modong' kinyiedho kata dhok adek to be ibiro beda gi lita 10 kibedo gi lita ni 10 ni tipogo mathin kaluwore gi kako nego beni itimo ma. Erokamano nyadwa na chopi Linda nikech ang'eyo ni en achiel kuom jogo ma bende midhiero adek gi itiyo machiegni goganda kendo ing'eyo samoro tama kata midhiero ma bende nitiere ahinya piny Kenya geto mar mondo tiek weche mag lwenje mag kit chwech motenore koda weche mag monje yor bembo kochopo higa mar 2026. En ang'o ma bende osebedo ohinga maduong' e sama utemo kod kedo kod lwenje mag kit chwech ahinya to yore mag bembo? Erokamano Cyprus. Amoso nyikwa Ramogi tago erokamano. Koro gi mawatimo sani kaka chenro mar CHS kanyakla gi migao mar thieth kuom weche mag bembo eni sani watiyo gi jo community mondo wang'e ni jogo mage mosebedo kapo ni gin gi midhiero no. Koro kwa waseng'egi to community oseng'egi to okelgi e osiptal. Achiel kuom gima watimo ni ipimogi mondo ging'e chalgi mar kutegi mag ayaki. Kapo no yud ni ng'ato onge kute mag ayaki to koro imiye yath mar geng'o ne kik ogam kute mag ayaki. Mar ariyo watimo gima waluongo ni trauma counseling. Nikech trauma counseling ka gimoro timre ni ng'ato kapo ni ng'ato obedo gi bembo to obedo traumatized. Koro wabedo gi gine mag trauma counseling ei facilities to ei stande ma watiyo gi kaka waziri nowacho gi jogo ma ondik gi migao mar thieth ma county ma Siaya. Gimoro kendo ma watimo referral and linkages to gine mopogre opogre mondo giyud kony mopogre opogre kaluwore gi need ma gin go at that point in time. Koro watiyo gi jok mamoko mondo giyud mano. Kendo gimoro kendo ma watimo en ni watimo referral for paralegal support. Mondo kata kaponi onego odhi ka police mondo oyud kony mondo okonyre ka kanyo. Tas kendo gimoro kendo ma watimo kapo kidhi mabor adwa nachungi kar dhi ka police kanyo kara tero case obila wang'e maber ni weche mag bembo
ng'enyne ipande kind anyuola, anya wacho ni luo kit oganda gi timbegi. Iyudo ka samoro joma rocho ratiro mag nyithindo gin wedegi, gin jomodak kodgi, gin jopuonj. To sama ang' iyudo kes titero ka obila, tiyudo ka anyuola wacho ni gini wanyalo loso. Bende en gima yudore Siaya, to usetiyo gi yo mane maneno ni kata bed ni ne nitiere wat to nyathino yudo ratiche? Koro gimwatimo mokwongo en ni watiyo gi familia mar nyathino mondo ging'e ber mar konyo nyathino, nikech impact ma gimotim ne nyathino nyalo luwo nyathino beyond kata kako tin sani ni. Koro wawuotho gi gi familia, emomiyo nawacho ni wachako from community level. Koro advocacy team at community level mondo ging'e ni ber kapo ni gimoro makamano timre, iwuok oko tidhi wacho mondo okony nyathi. Nikech achiel kuom gik manyalo timre, nyathi nyalo gamo kute mag ayaki. To koko konye momiye yath mageng'o kik oyud kutego, in mibo bet gi tich matek mbele ka kidwa thiedho nyathi manigi kute mag ayaki, to in gi opportunity minyalo timang'o, minyalo geng'o. Koro okeni en gima koro wasechopo kuma wadwaro, en wuoth ma ne wasechako, to aneno ka wuotho maber. To ji community osekawo gini kamargi, nikech migawo mar thieth be konyo e wachni. Ne waziri wacho wach community health promoters. Jogo are the advocates ma watiyogo e community level. Koro the other thing ni subtendegi, waziri nowacho maber ni waketo puonjo jogo matiye subtende malo. Koro jogo matiye subtende be puonj maber mondo ging'e kaka gidil gi jogo motimang'o mo obedo obedo girocho mar ratiro no. Koro kendo gimoro ma watimo, to king'iyo maber kata ka dwe chakre January nyaka sani waseyudo 9,000 almost 9,000 ma jogo mosebedo gi rocho mar ratiro mabire e facilities mag county ma Siaya. Alafu gimoro kendo ma wasetimo, ji 9,000 gin be giseyudo trauma counseling kaka nang'isi. Nitie jok moseor for paralegal support magin malawo gimoro 240 gi wiye. To joko mosebedo prosecuted gin jimoko 34. Koro en wuoth mane wachako, taneno ka wadhi maber, nikech jo Siaya osekawo okang' ni kaka margi. Gikony ma wayudo kuom migawo mar thieth makoro konyowa, kata gi migawo mar serikal ma kido gi weche machal kamago. Erokamano ahinya Linda, kendo ang'eyo ni wantie ka gi jo Siaya, wabiro dwaro kanyo ni uchiwe pachu, nikech sama watwak ka en gima omako oganda to omako jopiny. Koro ber ka wakawo paro koni gi kocha. Koro ponono ni in gi paro moro amora, in gi penjo, in gi wach moro amora, ibiro kude kanyo ma bende ang' ne wawachi. Atimo mos, nitiere wendo ma bende ne ok afulo nyinge e yo makare, mano Peter Odenyo. Abiro miye thuolo mondo mi ifulri e nyingi makare gi tich mitiyo mondo mi wadhi e twak mbele gi twak ni. Pod atimo mos kuom wach makamano. Erokamano nyikwa Ramogi, dwoko erokamano maduong' kuom yudo thuolo ma mondo watwag oganda wa gi midhiambo masani. Nyinga iluonga ni Peter Odenyo. An e board mar NEFAC. NEFAC en network mar jomodak mong'eyo halgi man gi kute manyalo kelo tuo mar ayaki, kae kendo gi familia kata osiepe, owete bende man gi pek, mawinjo pek moro kaka gidak gi jok man gi kute mag ayaki. Koro NEFAC oriwo joma nigi tuo man gi kute mag ayaki kae gi jok ma be onge kode but giwinjo pek nikech gidak gi jok man gi tuo mar ayaki. Erokamano ahinya Peter Odenyo, kendo aparo ni in e ng'at maber mada penjo ni gie sani iwacho ni kwan mar nyithindo masomo e skunde midake, boarding schools, iyudo ka ok gidhi mbele maber kod muonyo yath. Iyudo ka sama gin dala ka giloro skul to gimuonyo yath. Ka gidok e skul to iyudo ka ok gimuony yath nikech wach mar akwede. En yo mane ma jonyuol gi jopuonj
nyalo nywako mondo ne ni nyithindo omuonyo yath bed ni gin dala kata gin e skunde? Erokamano kuom penjono. Akwede ema nego nyithindo mang'eny sana kiwe kata joma dongo. Sani walus nyithindo mang'eny wach akwede nikech akwede gin mako gi e yo mapek nikech ng'eny gi moko onyuol gi kute makelo tuo mar ayaki. Koro giyudo akwedno mopogre, giyudo mar janyuol to giyudo margi to giyudo kata mar nyithindo ma gin gi skul. Koro gima watimo kaka NEPOTEC, kaka NEFAC, NEFAC en galamoro moriwo organizations register gi NEFAC. Koro organizations nitie matimo tije mopogre opogre. A good example wan gi KENEPOTE, mano jopuonj mowuok ayanga man gi kute manyalo kelo tuo mar ayaki. Koro gin jopuonj mosewuok ayanga, koro jopuonj gi ema tiyogo e skunde mondo ojiw jopuonj manie skundego gi nyithindo ma mipuonjo e skunde kuom miyogi rateko mar nyathi man gi kute mag ayaki mondo mondo own treatment mare moloyo depending on janyuol, depending on japuonj, kata depending on nyathi wadgi, koro kata depending on daktari. Koro iyudo ni jonyuol be nitie programs moran gi jonyuol manyiso ni nyithindo gi onego gi treat e yo makama. Ka nitie programs ma bende wan gi organization moko be under be NEFAC miluongo ni BLAST. BLAST ni en odhi e colleges, obeg en youthful boys and girls monoseng'e haligi koro gin comfortable, not comfortable, but giseyudo puonj maber koro ginyalo puonjo ng'ato be. Koro gin ema gidhi e colleges gi, giuloso gi jo college wetegi. Koro mane rank mar college, joma nyaka universities. Lakini jo KENEPOTE gi to nitie kata jopuonj mane secondary schools, nitie jopuonj mane primary schools. Koro gin ma girich gi jopuonj wetegi mondo gitem geng'o wach mar stigma kuom nyithindo wete. But gima lich marach monego kata wanyiso ogandawa ni tuo mar ayaki samoro konyal negi, lakini stigma to bo negi molo tuono. Erokamano ni mondo awite e pap nikech kata bede ni NEFAC osebedo ka tiyo tich maber, to iyudo ka pod en gima wadago ni akweda pod nitiere, kendo iyudo ka nyithindo nitie nyaka joma dongo ma pod wito ngimagi kaluwore kod luoro mar muonyo yath kama ji nitiere, kata kinde duto wuotho gi yath kaluwore ni samoro ng'ato biro ng'iyi gi wang' marach. Kama untiere kaka in Linda, en ang'o ma bende pod utemo jiwogo ji? En yo mane minyalo jiwogo oganda ni ngima maduong' to gin yore mage ma kamoro amora midhiye mondo mi ine ni ok ikoso ma ok itiyo gi yath? Abo chako gi rowerni matindo. Nitie gima waluongo ni Operation 000. To Operation 000 ni en onyiso jogo ma rowere manigi kute mag ayaki ni gin iluongo ni gin health gi is their responsibility. Koro gikawo health gi kaka en tija mondo abed ka ngima nikech health na en wealth mantiego sani. Koro achiel kuom gik ma watimo gi jogo ma rowere matindo ma 19 years and below en ni wapuonjogi, waketogi e puonj mopogre opogre mondo ging'e ber mar muonyo yath. Ka giseng'eyo ber mar muonyo yath, kendo gimoro ma wapuonjogi, wasekawogi mondo wawuoth kodgi kaka jogo matiyo e suptende mopogre opogre mondo wapuonjgi kaka ngima idak. Nikech e ngima ma wadake ni pile ka pile ok ibi yudo kaka idwaro. Nitie chieng' moro mibodwaro ni imadhe chai mar gi chak to ok ibi yudo. Lakini ok ibi wacho ni koro mane koro adhi tho nikech ok abi madho chai mar chak. Ikawo okang' ni wach ni koro koka yud chak we amadh chach tu urungi mabet adhi mbele. Koro wawuotho gi jogo matindo mondo wapuonjgi ber
kata ber mar muonyo yath kako nego bed ni gi muonyo. To kendo the other thing watimo sani ni wakao gi kaka, meaningfully engaging them in their own health. Ni watiyo kodgi kaka rowere matindo e jiure kaka jogo ma nigi kute mayaki giwuotho kanyakla ka gijiure mondo gimuony yath kako nego bed ni gimuonyo yath, gibi e suptal kako nego bed ni gibire suptal. Tas kendo sama gimuonyo yath to gibire suptal kako nego ni gibire suptal, to yudo ni kute magayaki dhi ma bed gimwa luongo ni LDL, tiende ni koro okonenre remo. Sama gitimo kamano, giyudo teko mar dhi mbele gi tijegi mopogre. Onyalo yudo teko modhi go school, mondo ti matek e school, mondo ti mango en bro bed ng'ato minyalo ng'i bang'e. To waseneno ka nyithindwa osetema ahinya kata ka nitie midhiero mopogre opogre ma giae e utegi, to pod gisebedo ka gijiwre kigin ma moko dhi nitie moko masani nitie e colleges manochako kaka nyithindo matindo, nitie moko mantie colleges, nitie moko ma timo gik moko mopogre mondo gine ngimagi kaka jogo ma contribute to the community within the counties, a county mawatiyeni. Pero kama na nyaka Ramogi aparo ni en thuolo mar mondo mi wadhi wayue matin kaluwore ni weche gi gin weche mathoth, kendo wach maduong' kata gima duong' mabende koro waketo twak en ni ng'ato ka ng'ato iwacho ni ka okin kod tuo to wach ni moro tuo. Omiyo en gima omako waduto, kendo wabet piny mondo mi wang'e ni to landruok mar kute mag ayaki en yo manande makare mwabiro kedo kodgi. Par ni rowere kind mantiere buo higni 24 ema bende koro yudo ka thoth gi landruok manyien mag kute mag ayaki mako. Piny Kenya nitiere ng'wech mar kedo koda landruok manyien mag kute mag ayaki IMOU kachiel kod lwenje mag kit chwech. Wantiere chenro ni mabende koro obagnwa kaeri kod National Endemic Disease Control Council e riwruok kod NEFAC, sirikal mar kaunti ma Siaya, sirikal mamalo e kind jokanyo mamoko. Wakaw yue matin waduogi weche mathoth. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nivyo nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Equity only calls you from one number, 0763 000 000. Do not engage callers from other numbers claiming to be Equity staff. Do not share your PIN, code, or OTP with anyone. Do not accept banking instructions on phone. Forward suspicious messages or phone numbers by SMS to 333 for free. Kataa utapeli. Usikubali kuchezwa. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu.
Quality Masters Joy Millers kelo ni mok ngano manamba chiel e Kenya mung'ere kaka Raha Premium Fortified Multipurpose Home Baking Flour. Olose e yo mong'ith king'iyo ler mowinjore gi gige chiemo. Mae ok nyal pim gi kit ngano moro amora e pachoka. Sani koro inyalo loso chapat, mandas kata cake e yo ma in iwuon idwaro. Yud chapat mayom kitiyo gi mok ngano mar Raha. Joy Millers Limited, quality is our middle name. Name mathoth, you are told a number mar 0723730539 kata 0733851201. Wekelea na shabiki kaende kabisa. Kaende. Naitwa Onesmus Mwangi Moshina. Nakuru mimi ni mwanabiashara, huwa nauza nguo. Okay. Hii simu nilipigwa niko kwa kinyozi. Kidogo pokea simu, wewe ndio mshindi. Baka hata yule jamaa wa kinyozi kwanza akaacha kuninyoa kwanza asikize nini inaendelea. Nilipata game 10 out of 13. Bahati leo imeniangukia, siku hiyo nyingine ni wewe. Pesa hizi nitazitumia katika biashara ambayo mimi hufanya ya kuuza nguo. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo. To mae e kamiyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Machiegni kendo nyako Ramogi kamora mora maintiere pod wantiere achiel kachiel e county ma Siaya. Bende watwak ewi midhiero adek ma okwako rowere, mano weche mag landruok mag kute manyien mag ayaki e kind rowere. Bende watwak ewi gamo iye mag oyiw e kind rowere kachiel koda lwenje mag kit chwech kamoting'o weche mag bembo. Wantiere koda welo kaeri kopogore koda welo wantie koda oganda mawuok Siaya ma bende oyuore twak makama ka bende koro adwani mondo mi gichiw pachgi. Ang'e maber ni weche mag landruok mag kute mag ayaki, gamo iye moyiw kachiel koda lwenje mag kit chwech gin gigo ma wang'iyo pile ka pile. Kok nyathini ka okin ka ok jirandi tiyudo ka nitiere jogo ma bende e yo achiel oseyudo midhiero machalo kama. Unyalo mana wacho ni to ang'o ma kata winga mane maduong' ma osemono county ma Siaya mana ka counties mamoko mar kedo chutho gi weche adegi. Ponono ni in gi penjo kata in gi wach midawache wiye ti inyalo ting'o badi abro neni. Machiegni ibro chako gi nyingi, iwuoyo matek, nyingi alafu ipenjo penjo. Okay, ne Ramogi studio, jomotele migepe mopogre mag thieth kod jo Siaya county te. Agonu erokamano kuom odiochieng' mamalo ma kawuono ni mwachope mondo watwage ohingni adek mathiro ngimawa. An mana gi penjo moko ariyo kende kaka rawera mawuok e Siaya county. Penjo na mokwongo ne dhi kuom migepe, jok motele migepe mag thieth. Ne apenjo niya, awinjo kiwacho maber ni atamalo 40 wuok e Siaya, wuok e Alego kod Bondo sub county. Mago ma chwalo kang' mar rawere ma
gamo kute mag ayaki. To nadwa wacho ni ei Bondo sub county wan gi ginga adek kata 4 mano Sifu Island, Mageta Island, Ndeda to kod Oyamo Island. Mago gingni adek marawere nitie kod jogo modak e alwora makuondgo. Okang' mane ma wasekao mondo mi waduok kata wathir okenge adek mano gamo kute mag ayaki, rocho ngima kalure kod chwech mar dhano to kod iye mohiu. Okenge mage ma wasekao mondo mi waduok piny kata waneg okengego. Penjo na mar ariyo ne dhini kuom jogo modak e alwora majisome kaka Bondo sub county, wang'eyo ni wan gi institutions kata kuonde tiegruok moting'o rawere, mano Jaramogi University, wan kod Ratia kacha, wan kod TVET, wan godo kar kanyo, wan kod kuondo ma joma puonjre jopuonje, TTC bende wan godo bar Kanyango. Rawere go teko riwre kumoro achiel, ok wanyal ng'eyo midhiero manyalo wuok e kindgi. Koro okenge mage ma waseketo e alwora mag kuonde tiegruok gi mondo omigi alwora moyweyo mokwe, mok nyal thiro kata ok nyal lando okenge ma waketo pinygi. Erouru kamano. Erokamano ahinya, erokamano. Ka omi thuolo akwayo mondo ipenj penj achiel mondo imi ng'ato ka ng'ato thuolo mar wuoyo. Kata kamano aparo ni unyalo mana po nono ni penjo no mulo kari to inyalo kane mondo ka wachako duoko to waduoko kamoro achiel. Abiro kawo penjo machielo, ibiro wacho nyingi kaeto wadhi nyime. Erokamano. Nyinge ga gin Nancy Ivona Nyango, mong'ere kaka nya Dubai. Wach ma wacho mokwongo chal kama. Awinjo ka okenge ma minister mochung' ni weche mag thieth owacho ni emosemiyo wadogo piny gin gigo man kare, to nitie kamoro achiel moko tuomo to emomiyo an kama daher mondo mi amed. Gimomiyo wase nyagore gi weche mag landruok kute manyien magamore dada Cipros en weche mag VMMC. An VMMC champion. Wasebedo ka wawuotho kendo wawuoyo kod ojendewagi e weche mag dhi e nyange. Aparo ni dayo manoko kanyono samoro ka wacho VMMC to samoro alal ne weche mag tero ji e nyange. Koro gima chanda en achiel. Adwa pime kod mine mapek madhi e hospitals. Ber nikech iyudo gi seche mag dhi e klinik, kendo chuno ni miyo kogamore mondo nyaka ochak dhi e klinik as early as possible. Tiromo kode kanyo titimo ne pim ABCD moripo bed notimogo. To nojande ma wawuoyogo oko ka. En atua mane kata okang' mane mwadhi kawo nikech Cipros wadwang'o ni seche mwawuotho e ground ka wan oko kwaloso kod ojendewagi, to wayudo ni nitie moko moluor weche mag nyange gi. Ma kipimo ne to gimoro ringe pache ni kodhi e osiptal to dipo kogone mbakano maka to chune, to wanyise ni ok chun ng'ato, en volunteer, en chiwruok. Koro kenge mage moseket mondo mi oyud yo ma iyudo gigo, nikech wayudo ni gisebet moluor ta dhi e hospitals ma kosewinjo ka ijiwo ne wach mar dhi e nyange to oyie mondo dhi e pharmacy, odhi opim gi marame mondo mi yath kuno mondo muony odoge i ot moko pime nang'o matime. To mano challenge ma wan go, kendo her mondo mi oketo kange mowinjore mondo kata ka wawuotho e ground waloso kod ojende gi, ok gin ojende kende. Erokamano, erokamano. Ageno ni jatend migao e weche mag thieth owinjore kawo ng'at mogik wakawo rawerani mondo ikete machuoke mondo wadhi piyo piyo. An iluonga ni Vivian Onyango, awuok Siaya County kae. An gi penjo e wi njorego matimre e yo mag bembo.
Laktar Linda owachonwa ni jogo osedhi facilities mopogre opogre Siaya County kae ka report issues mag gender based violence gin jogo maromo atamalo 9,000. To chako nuona kendo ni jogo mosebedo prosecuted gin 34. An kaka rawera karango nembni ariyo gi 9,000 gi 34. Aneno ni jogo mosebedo prosecuted tin kabisa kalure gi jogo mose report issues mag gender based violence. Ang'o momiyo jogo mabedo prosecuted tin e yo machalo kama kawapimo gi jogo ma report cases gi pile ka pile e facilities wa. Erokamano. Erokamano nya Vivian. Aparo ni gen penjo ma oting'o pek kendo daher mar mondo mi achak kod jatend migawo mar weche mag thieth e kaunti ma Siaya mar mondo mi oduok wach mar VVMC mano weche mag nyange e kaunti ma Siaya. Penjo en ni to ang'o ma otimo kata okang' mane mokawo mar jiwo rowere machuo mondo chope ute thieth. Erokamano Sipros kendo erokamano ahinya Nancy kendo ayie kod input miwacho ma en adier ni voluntary male circumcision VMC kotimnwa to konyo en okang' ma duoko infection piny. Okatajo VMC to nikech nitie yore moko bende mag duoko voluntary mag duoko infection piny. Waduto te wang'eyo ma kawaida mar uso raboyunga mago duto te okatajo to mana nikech sama waloso wa concentrate on prevention to mother and child transmission. To okeng' miwachono ober onego ti kode and giduto te gibo duoko infection piny. Apani penjo maduong' ne en ni weche mag joma mine ipimo kinde duto sama gigamo remo nyaka gidhi e klinik omiyo inyalo yud tuoche magen go mathoth e kinde no kopogore kod joma chuo mathoth gi ok ohero mar mondo mi donje ute thieth. Kaunti timo nang'o mar mondo mi gineni joma chuo be yudo kamoro ma chuno ni nyaka gidhi e ute thieth mar mondo mi jiwgi e weche mag nyange. Erokamano ma ok en penjo mayot to nikech shida no ma wanwang'o kuom joma chuo wasebet kodo ndalo mang'eny. Waduto te wang'eyo ni kidhi kamipime joman kod ayaki to kirango malong'o tibo nwang'o ni joma mon ema pengine ochano laini to joma chuo onge. To mondo wageng' gik moko ilagi kwa timo gik moko scientifically shida ka shida ma wan go onego investigate inwang' nang'o momiyo gino nitie. Kise investigate kaka daktache timoga timo kata tests. Kise timo test scientifically ki prescribe yath. Ka joma chuo ok dhiga mondo pim, ka joma chuo ok kony mondo duoka yaki piny. Shida mokwongo kitimo investigation en culture marwa. Akian culture Kitoganda. En kitoganda. Mane shida maduong'. Kwa dwa tieko to nyaka warang culture. Wang'en to gini dwa goal culture di kuom nadi. To achiel kuome en ang'o? Education. Puonj, sensitization malong'o. Shida mar ariyo momiyo joma chuo ok dhi kanyo en joma chuo kod aibu mang'eny kabisa. Joma chuo gin kod wich kuot mang'eny kabisa. Kisenwang'o ni mano e gima omiyo ok gidhi mondo gikony testing pim mondo duok infection rate piny to nyaka wa approach
aibu no. Aibu no nyalo tim nadi. En tiyo kaka Siaya tiyo gani. Donji community. Tiyo kod nyamrerwa. Ne kanyiso ni Siaya ema en namba chiel. Ikinya. Kuom rito area ma community health promoters. Siaya no chako mapema kabisa kelo wach mar nyamrerwa mbele. Kwa tiyo kod nyamrerwa to watiyo kod health workers to wariwo tijini karachiel kaka na atajo mokwongo kod joma manage hospital kod nyimege na kaka Nancy to wapuonjo community. Wanyalo golo luor kata wich kuot go yote kendo wanyalo duoko piny hesitancy mar joma chuo mondo kik gipim. Pero kama na inya daktari adani mondo adog ir FCPA mondo nyiswa ni to wacha penjo mano penjo mokwongo en kaluwore koda dhok modak e dho wedhe Bondo Alego Usonga kachiel kod jomodak e aluora mar skunde mbalariany gi kuonde tiegruok mamalo oting'o kwan mathoth mar rowere. Taparo ni kanya achimo kodi nikech en wacho omenda bende nitiere omenda moketo thenge mar mondo mi ung'igi e wang' machielo kopogore koda jomodak e ngima ma samoro gin mana boma. Ero kabano awa wacho ni rowere mane kind higni 15 nyaka 24 giyudore kanye. Ndalo mang'eny ibo yudogi e skul kuonde mokwan go. Rabo chako gi gik matimore kaka dho wedhe manokwan ka. Wan gi programs kata gigo eko mwatimo. Achiel kuom gik mwasebedo kwatimo e dho nam mane aluora marwa mar Lake Victoria kata nam Lolwe kaendi. Nitie program miluongo ni Listen. To wa geto joma tiyo dho nam manepo mano mi wasebedo kwatiyo gi jo BMU kata Beach Management Units. Listen program nigi program miluongo ni Community of Practice. Awacho ni Siaya wabiro penjore kiwan uma be no penjore kigen matiende ni kidhi e dho wath kaka Sifu gin gi kit dak gi. Jomodak Sifu kata odak Oyamo kata odak Ndeda kata odak Mageta ibedo ka tembe gi opogore opogore. Koro gimitimo ni idhi kacha cha tifwenyo ni to jok modak kaendi ni community of practice margi en ang'ono. Wasewinjo issues around sex for fish maparo ni because of gik mwabedo kwasetimogo chalo ka gima odok piny. To sama gia neo bende pesa ka ng'eny kiginene kiwuotho kata Bondo wakanyo king'eyo namba mag beche kuonde mantie gi gik mitimogo iyudo ka bende gidhi malo. Koro wan gi programs ma target fisher folks. Kidhi kata Kiambu wan gi jo boda boda riders. Koro jogi waketo gi e sidienje. Iyudo samoro bende wachoko jodole bende injili ni nyaka koro wache milombi ni nyaka goye kanisni nyaka go gi e miskit mondo ochop e yo makare ka jogi yudo puonje e yo makare. Kuonde mikwano mag somogo bende wadonje. Yande kata nyocha ka jo I think National Music Festival then tie jo Ust. Ne wantie kuro jatelo motelo wane ntie kuro wamiyo ji mich wapuonjo ji gi puonj kata mana kama wantie ni Siaya ne wan gi kwayo ni mondo waket ni rowere magwa gidene tent moro but KMTC kae gin gik ma watimo. Abiro fuono penjo mane Vivian penjo matin tafuono matin e weche mag akwede. Abiro loko gut kawe weche mag omenda to an ukil. To chike go eko mageng'o keyo to gigayo weche mag ayaki ukuyie ne ng'ato wacho kata disclose chal mar ng'ato.
Mar ariyo, seyo koda kwede. Abiro yie gi gima Peter Odenyo nowacho. To kata kidhi somo guidelines mag UNAIDS, to wacho ni gino endo mamedo thiro lweny ma wan godo kuom loyo tich mwatiyo mar kedo gi tuo mar ayaki en seyo to koda kwede. Stigma and discrimination. Stigma and discrimination kidhi e chik ma wacho cha iluongo ni HIV AIDS Prevention and Control Act. En gima chik ok oyie. Nikech mana kaka no wacho cha, akwede nyalo negi piyo moloyo ni nikech kama in kori dhi kore homga homane to ato Nyasaye ato natimo ni ang'o. To gima wacho ni koro nyaka ji wuog ratiro. Nitie doho miluongo ni HIV tribunal ma ka ng'ato keto ni en oba abaya weche, awinjo ka samoro yanyo kata jatuo moro ni ng'ato wacho ni maiti mapok olandi, en ema wabiro lande tribunal, to wabiro tweye, to biro chuli. Mano bende gima nyaka milome ma nyaka wago, nikech magi gigo eko mamono wachopo kamonego beni wachope. Koro aparo ni ka wacho kamano to wawinjo maber. Nyadendi Vivian no penjo ni to dhano 9,000 gi ni to 34 kende misetere e doho mobedo prosecuted. Kidhi e doho tiketo evidence mari, to jajo bet koni to chiko ite. Makosa momiyo ratiro mag nyithindo girochore ng'enyne wuok kuomwa. Yudo ko bamba nyathi, isekawe iluoke, nigolo chilo, samitere ir daktari, sama daktari dhi ng'iye, onge gimoyudo. Nanga mane entie godo sama kori gole ni kawe kata ni wuotho kode cha, in isedhi welo iluoko machiketo kamoro iluoko, iketho evidence. Evidence ka onge, judge kata okil ok nyal dhi dwaro evidence ma oko. Koro miyo wan bende nyaka wang'e adiera ni ka nitie kama obambe nyathi kata nyathi momi ich mane wacho iye magoyi ugo, nikech kuondego bende moko wuokie. Watemuru wan bende mondo wayud puonj makare ni sama obambe nyathi kik iluoke, kik wa destroy evidence mantie, watere gi evidence do ka daktari ocheke, ondik report mare, ka lao cha nitie gi samples mikawo mag DNA otim, mondo kamako Linda kata kaba to lawe no okaw to ter kitimo DNA test, ibiro yudo elements mag DNA na kuome. Koro wawe gine ne lalo evidence. Mano bende abiro gombo ni Linda omed mathin, anatieko gi kanyo. Erokamano Nyamolo, ang'eyo ni sa tin kendo weche thoth emomiyo watemo ni mondo mi wawuo. Kata kamano aneno ka Peter Odenyo pade sewi kuom thuolo. Kata kamano penjo maduong' sani en ni atamalo 20 mag rowere kaunti ma Siaya gamo yie ma oyu, manyiso ni pod en gima tama. Kaka eriruok maru mar Nefaka, ng'eni magi gin weche ma samoro utwake mar mondo mi orit rowere mondo mi kik gamie sama chon. Rem mane mosebedo e kedo gi iye moyu? Erokamano kuom penjo no. Gima dakwa mondo watem kata weche mag iye mag nyithindo matindo kata moseng'eyo haligi mayudo iye, joma timo programming, watem mondo wakawe jomoko madongo kwatimo program mag rowere gi, wabedi kuom gisome gimoro kuom joma dongo gi. Nitie joma noseng'e haligi chon, joma dongo, koro kitimo program tiketo rowere gi kendgi, gima gibosomo kuom giwegi onge. Lakini koketgi koriwgi gi joma dongo matin, program en mar nyithindo mar rowere, lakini keto jomoko be nyalo guide gi, manyisogi ni
wan chako kama wan kama koro ka gin kendgi ting'en gi olre koro aola ma ka gin kendgi no emosemedo ka gine mar mako ka gitindo ni medre sana kendo nyithiwa moseng'e halgi gin miyudo ka kendo mako ich ni kendo dwa bedo ng'eny kuomgi koro ipenjri ni omake gi nyawadgi mabe chal kod koso omake gi ng'at momoko nyiso hali nikech wach mar stigma tek mondo ng'ato dhi owach hali ne ka ji olre kata ka sama ji serre no apa ji matin mapenjoga ni wadhi e test kata mondo ang'e hali ni mondi kapok wadhi kata watimo kata sex koro iyudo ni aole no kuomgi kendgi ok ginyal puonjre kendgi but ka gin nitie levels moko miketogie kata gi jomoko mosekadho e kiwango no kata joma megi ma mosekadho kiwango no nyalo guide gi chone ojo ni nyiri ne iketo gi daye nok en mistake mondo gibed gi daye nitie gima giland kuom daye go moko yudo ka koro programming no kae gi support groups mag rowere onge mantie tin and onego gibed supported kaka Dawadi wacho ni support group onego gibed supported mondo at least gidhi e trainings mang'eny kaka nitie training mar treatment literacy onego kaw kata joma oseng'eyo haligi kata jomoko ong'eyo haligi mondo gipuonjre ging'e ni ang'o momiyo kata ka muonyo yath to onego adherence mar obed maber ang'o momiyo ok onego a stop muonyo yath ka dhi mbele yadhni okonya koso konyo daktari kose okonyo janyuolna kose okonyo ng'ama dakgo kose okonyo japuonj mano nyaka koro ing'e ni gini en mara kose en mar kaka achiel kuom owacho ni nyaka ing'e ni take lead on your treatment. Erokamano ahinya. Adwa dhire Linda nikech ang'eyo ni magi jomotiyogo ing'eyo maber ni weche mag IMOU sama samoro nyathi manyako gamo remo kapod tin iyudo ka ngima mare koro kethore iyudo ka koro en samoro ibro chune no dhi otedi kinde machon samoro kobi ng'eyo kopo nono yudo nyathi kaka ing'iyo nyathi yo makare manyiso ni kok wachako gi geng'o IMOU mabende samoro ikelo gi keny machon ang'o monego tim kata ang'o mosetimo to rem nitie kanye nikech atamalo 20 mar rowere magamo iye kaunti ma Siaya kende ni malo wanyatimo nang'o mondo mi waneni otiegi kata ochiw kony makare ne rowere mondo ging'e ni gamo IMOU ka ng'ato gamo IMOU en gima nyalo kelo midhiero kendo nyalo kelo dhier mochwere e anyuola. Erokamano Cyprus. Achiel kuom gik ma watimo en ni mar prevention nitie chenro ma waluongo ni dreams to chenro mar dreams ni en o target nyithindo manyiri chakre igni 10 nyaka 24 koro nyithindo ma igni 10 nyaka igni 14 ipuonjo gi minegi gi minegi kaka ginyalo loso to ginyalo twak e weche ma gima timre dendgi mondo ging'e kaka ginyalo loso gi minegi lakini koro nyithindo ma igni 15 kadhi nyaka 24 nitie information michiwo ne jogo mar around 15 to igni 15 nyaka 17 ipuonjo gi wach available contraceptive methods mondo kapo ni nyathi machal kamano mondo ng'e ni magi gik mantie ipuonjo gi about en puonj michiwo like information about contraceptive and information on sex education mondo ging'e dendgi gi gik magi expected dendegi so that kapo ni gimoro timre ok buogi mondo ka onego bed ni gipenjo to gipenjo mana ng'at manyalo timo konyogi mondo kik gitim gik moko mane ng'ano wacho ni aola mang'eny kas gidonje gik moko moko nego bed ni gidonje mana gi kanyo nyalo wacho Linda nitiere iwacho ni dhier
bede samoro miyo nyithindo manyiri gamo yemo iu sani weche mag boda ng'eny ahinya tiyudo ka japiko en ng'ama samoro en gi 300 moro seloso 200 moro tiyudo ka nyathi manyako onge gi taulo mag ria kata pads to samoro jaboda ni nyang'ise ni ang'adhi nyiewo ni taulo mag ria mag $50 bende untiere gi chenro mag konyo nyithindo e yore machielo mag nyayudo go omenda kopogore koda weche mag terruok mondo mi giyud omenda mag konyruok. Erokamano. Koro e dreams ni wan gi gik moko mopogre achiel kuom gi en kaka iwacho maber no nitie gima waluongo ni dignity park. Koro nyiri matindo maponi gin gi shida mar yudo gik machal kama nitie kaka imanyo gi e community gi in collaboration gi jo community team to kose yudgi nitie gima waluongo ni dignity park. E dignity park ni nitie sabun, nitie pads, nitie panties to nitie kendo mo maginyalo wichre. Mana achiel kuom gi. The other thing mawatimo ni jogo ma are out of school and gidwaro ni mondo gitim tije gi matindo mondo giyud nya pesa gimoro mondo gikonyre go. Nitie gima waluongo ni vocational training. Wakonyo gi kaponi odwa dhi Siaya Institute ti ikonye mondo chul school fees subsidy mondo odhi Siaya Institute. To jogo mantie e secondary school ma pod bedwa dhi be watimo nigi education subsidy. To samwatimo kamano wang'e maber ni nyathi nyako ma pod somo ma odong' e school to somo chances ne mar gamo ich moiu dhi kadok piny molo nyako motimo maonge school to onge gimotimo mokonyre go en owuon. Kendo gimoro mawatimo ne nyiri ma ose e school to osedonje biashara matindo tindo kalure gi biashara motimo nitie gimoluongo ni business startup ma wachiwo negi. Koro e gik mopogre gi chenro mar CHS wasebed ka wachiwo like school fees kende wasechiwo ni nyithindo malao 16,000 subsidy mar school fee mar secondary school. To jogo madhi e vocational trainings wasechiwo ni nyithindo ma kalo almost 3,000 man giyudo gik mopogre. Dignity Park to wasechiwo ni almost 25,000 nyiri within Siaya County. Koro nitie gik mopogre ma CHS tiyo gi migawo mar health mar thieth mondo wakony nyiriwa mondo kik gigam ich moiu kaki wacho no sipo. Erokamano atimo stadi chaka duogo mana kuomi nikech aneno ka weche mag yema oiu gi nitiere sekta ni ahinya kendo iwacho ni geng'o loyo thiedho. Ere kaka jonyuol kata janyuol ma nyathine ogamo ich ma oiu onego dag gi nyathine nikech iwacho ni samoro iyudo ka nitie jonyuol ma tere mondo mi ogolne ijno. Nitiere janyuol ma biro wacho ni wena nyathini mondo idog e skul. Nitiere janyuol ma biro wacho ni in koro ngimani orumo gi ka chutho kowuok e kari kaka jalony. Ere kaka janyuol onego dag gi nyathi ma ogamo ich moiu mondo omone kik ochak ogam machielo. Gima duong' mogik hera konyo ahinya. Sama nyathini osekier sami kwede inyise nodhi okikonye inye gima botimre no bodhi to jabodaboda mane wacho cha ema boyudo to jabodaboda ne maboloso kode maber to min giok no loso kode maber mano tiene no bodhi odagi jabodaboda cha kata ng'at mora mora mapo mok bi dwaro ni mondo omedre e ngimane lakini bo dwaro ni mondo otimne gimoro ma hinye. Koro gima long'o mogik malich kaka wan jok manigi nyithindo manyiri her nyathini. Sama nyathini okier onge kaka inyalo wacho ni koro ken nyathini pod en mana mari mzigo pod mana mari nikech kampo ni gimoro timre ne oko kucha in mibo winjo lit molo ng'at mora mora. Koro waher nyithindwa to sama gikier ok ni koro en hera ma koro kata ka ng'ato timo makosa ok kwer en hera ma kwero kantie makosa to samise kwero nyathi to kendo imako lwete tiwuotho kode mondo ochop kumodwa onyalo chopo kaka nyathi mondo bed ng'amo onyalo bedo nikech samo bedo ng'amo odwa bedo e ngimane in be e ngimani machien obo biro konyi lakini samiwe to dhi koinyre onge ng'ama bokonyi gi mbele ka. Erokamano in Linda adwani mondo aduog ir Josiaya nikech ang'eyo ni sadhi marach to twak ni no baka ne wachun to midhiero adek gi kok wabedo ne kamoro achiel to wanyalo
rem ma ok wachope. Atimo mos tok ang'e nyingi tabro chako kodi aeto ng'ama nie toki kaso bro dhir jadolo mana kaka upangoruna. Ikete machuok mondo kik wawe jomoko oko. Erokamano, iluongan Charles Sirawa. An ae migao mar Kenepote. To Kenepote en mar jopuonj na kaka achiel kuom mosewacho mar network. Penjo na madaher penjo the panelist en wach mar nyithindo ma onge man gi ng'ol mar winjo. Ere go kaka udhi utero gi counseling nikech ang'eyo ne VCT mondo idhi onego bed private and confidential. Now play gima ang'o mwakete in place mondo konynwa nyithindo man gi ng'ol mar winjo. Kose nyaka wabed gi interpreter sama odhi e testing. Erokamano ahinya. Adwa ni ng'ade mana gi kanyo penjo achiel. Abro dhir jadolo. Erokamano. Nyinga Gabriel, an jadolo e kanisa mar Anglican. Tan mana gi penjo nikech waneno jok mitudrogo kata jok ma itudrogo mondo mi oked gi weche ma ochomowagi. To penjo to be nitiere chandro matemo mondo tudrok gi jotend dinde. Jotend dinde tiende ni wan gi jo Kristo, wan gi jo Islam, gi ji mamoko nikech chandro kosebiro to mako ji te moko dewo ni lemo kanye. To miyo ka wanyalo target jo Nyasaye nikech gin magin gi nyithindogi, bende gin magin bende gi issues ma lwenje bende nitiere mawuokie udi. Nitie giminyalo tim. Be nitie chandro mar tudruok kodgi mondo ne kaka ji nyalo nywako lweny mantiere ni. Erokamano jadolo. Adwa na maki kanyo. Adwa miya achiel mondo mi atiek chenro ni machiegni. In. Erokamano ne romo majaberni. Penjo na en ni kama. Nitiere nyithindo mang'eny modagi jonyuolgi, to ka giko dhiambo tiyudo ka giwuok gidhi uso gik matindo tindo gi nyithindo manyiri. Hawking. Aparo ni gini en achiel kuom yore mamiyo nyithindo gi gamo iye. Nikech nyathi owuok maonge ng'ama gin go, ng'ama duong' ma gin go, to odhi uso gotieno, odhi timo hawking. Koro gombo mana nyiso jatendwa mar government ni in places what can we do mondo nyithindo gi kik giwuoth gotieno. Erokamano ahinya. Erokamano. Bende adwa naduogi ir wenda satin omiyo kiyudo thuolo mar duoko penjo tiduoko penjo sami wacho wachni mokik. Abro chako gi nyamolo man mondo mi ok mana gi penjo no ma bende otenore koda weche mag timo kata mag miyo nyithindo tich. Wang'eyo ni chike ma pacho ka tamore nyathi manitie buo higni 18 ko yiene mondo mi odhi otimo ohala. Kata kamano iyudo ka janyuol samoro bende dwaro kony. Ere kama ipoge konyo janyuol gi miyo nyathi osigo mar tich ma piny owacho kata chike ma pacho ka otamre? Aparo ni iwacho makare ni chike ma pacho ka ok oyie. Onyalo bedo child labor. To nitie konyo janyuol bende. Koro kowacho ni nitie nyithindo ma igolo gotieno, aparo mano en control monego bed ni bedo kuom janyuol kong'eyo ni nyathi moro ni otere lako toche kosebedo kong'eyo. Koro obed gi yiero no kong'eyo no chike go toche. To nyathi bende wanyalo miyo thuolo mondo ong'e ratiro moko mantie kuondego. Aparo jadolo nopenjo ka nitie kaka watiyo gi jodolo. Nitie adiera ni nitie kaka watiyo gi jodolo. Ka wawuok kaendi nitie coordinator marwa ma Nyanza ma biro miyowa details. Shida mar jogo man gi ng'ol mar winjo, I think iwacho hearing impaired. Nitie kaka iloko consent onego bed ni iloko gi braille ma ka ok owinji tiyudo kaka kata interpretation mago duto nitie nikech jogo eko ma obedo able differently. Chik mar pend piny owacho ni nyaka wadwar kaka wa accommodate.
the word any accommodation omiyo mago nitie katieko nikech wachna wach mogik en milome en tung en oporo mosego ochakore e Siaya ka winjo tiend weche mwawacho to wechegi mondo donje itwa to wakawe motegno awacho ni en multisectoral en anin en Cyprus en daktari en un ji mobet kae en wabunge wa gin ji te mondo wabi kanyakla ka wamakore ka wawuotho kanyachiel eka dwalo midhiero momakwagi. Erouru kamano. Erokamano Kenya Nyamolo adon moradhi Linda Otieno mana ka watieko kata kamano kama keno mako na paro ni kata wan sirikal onego donjnwa kaluwore ni kawuono wayiero ni kik watwak kod jogo manigi ng'ol ma samoro ok nyabire ni winjowa. Ageno ni kinde mabiro wabiro ng'iyo wachno ero. Linda nyalo mana miyowa wachni mogik e weche mag kedo gi midhiero adek. Ponono nitiere penjo ma iparo ni ne ok oduoka makare kata idwa ni mondo mi ket gimoro e wiye e bwo dakika achiel mondo watieki. An abogo mana erokamano to e wach ma wasewacho kawuono bodwaro ni wan wate wamak badewa mondo wawuoth kanyakla. Nono to en ywak en midhiero mok wanyal goyo ka ng'ato go omako ochimo kumoro mopogre gi nyawadgi. Koro nyaka wamakre amaka to wawuoth kanyakla to ang'e ni wabo chopo kumoro machieng' moro be wachung' ma wawacho niya ni mane gima ne teknwa lakini sama wachopeni wasegoye ma wayudo kaka onego bed ni yude. Mogik ni nopenj wach jok modak e islands. Ntie very many fisher folk activities madhi mbele. Ntie counseling and testing mitero nigi e beaches mopogre to watiyo gi beach management unit kaka CHS to reach those fisher folk and people that are living e islands mani wachogo. Koro ntie gik madhi mbele ne jogo mondo okonygi mondo giyud thieth tas giyud kaka ginyalo konyre gin owuon. Mogik en ni joma chuo wakonyo watiyo kodgi mondo gin be gibed gi freedom mondo gibi gi many thieth e suptende mopogre. Achiel kuom gik ma watimo sani. Linda nana kasadhi mae wawang'o e erokamano enya. Daktari nyalo mana miyowa wachni mogik mana dakika kinde chuok kadwa ni mondo ng'adwa ka wantiere yamo. Erokamano ahinya Cyprus, erokamano ahinya kwa Ramogi. An mara ten mnago erokamano manwang'o nafasni to kod kwayo nwa duto te wanywak lweny mar goro kod ayaki tayari wase temo wase bedo malo kama nyocha waduoke piny transmission mar mother to child. Omi akwayo ni nyikwa Ramogi uchik itu oko mondo public participation mondo uwinj gik ma sirkal wacho mondo wakonyre karachiel. Sache mang'eny yo Western Kenya especially piny luowa wago siasa mang'eny mohingo dongruok. Waduok siasa piny to wapenjre ni sama ikwayo sirkal mondo timni gimoro to in tisetime ang'o. Erokamano Laktar. Wadatiyo kod Peter Odenyo. Okay, mara ba mor kuom migawo mabet kawuono to gima adwa mondo watiekgo midhiero adek makwanogi giyudre community. Koro kwayowa maduong' en ni joma timo programming, joma ajuoga kutimo budget kamoro amora, keturu pesa e prevention odhi e community. Intervention ochakre community. Kutimo intervention e community, midhiero adek gi ok bi end up e facility. Lakini yudo ni gi end up e facility, gi end up e police station, gi end up kuma gi end up ka koro gin advanced stage nikech ok wa invest in prevention within the community. Koro community focus, community led monitoring e focus monego watigo. Koro kitimo budgeting, intervention in the community bokonyo kapok gigo chopo e facilities. Erokamano.
Erokamano kuom rito sa. Anyaka Ramogi mane thuolo bende mane wantiere godo ka bende ageno ni twak ni duto nitiere puonj miyudo, nitiere gima ojiwi ahinya to e bero kendo kedo koda midhiero adek mabende okwako rowere. Mana kana wacho ma ok en giko mar twak, en twak mabende wabiro dhi godo nyime ka bende chenro ma kamaeri wagoro kamano jokanyo mane ochopo kamoting'o sirikal mamalo, kamoting'o sirikal mar kaunti mar Siaya, bende kamoting'o National Syndemic Diseases Control Council kaachiel koda mamoko ka bende chenro ni eri bende osir mapek koda od fwambo mar Roll Media. Ko kamano ne jo Siaya kik wiya wil kod wero uru kamano kuom chopo. Ang'e ni sarach kendo samoro kamiyo usa moromo. Kara kamano ang'e ni matwak ma wabiro dhigo nyime. Ka kamano nyaka Ramogi mane thuolo mane wantiere godo ne chenro ma kawuono nyinga Simfros Okinda.